pedek mag sirikal inyalo wachi ang'o? Aparo ni mana kaka jakom Raila Amolo Odinga owuoyo no en ni nitiere duplication of roles king'iyo kaka wabunge tiyo gi NCDF to gi kaka governors bende tiyo gi devolved funds. Inyalo yudo ka idwa wachak gi wach mar basari mancha osebedo kiwuoye kuom ndalo mokalo ni nitiere basari ma bunge chiwo, nitiere basari ma county government chiwo, to nitiere basari bende mawuok Ministry of Education. To gigi duto ne nitiere ywak ni onego gibed consolidated ma ka basari ichiwo tichiwe from 1/4. Gima jakombe ne temo wacho en ni inyalo yudo for example ken ndara midwa ger tiyudo ka nitiere ywaruok e kind county government to gi e kind mbunge ni ndara ni igere gi CDF kose igere gi pesa ma omi county government. Aparo ni court bende nyicho ng'ado ni CDF CDF okene ginene okene chik onego gole nkech all funds onego bedo devolved nkech CDF no chako chon kapok wabedo gi devolved government. Koro aparo ni nitiere adiera kanyo kendo nitiere wach ma jo Kenya onego wuoye ka chako gi bunge to gi county government. Inyalo paro ni sani bunge gi county government ni e court kama county government dwaro no omenda duto madhi ni ma sirkal mamalo tiyo godo gero nderni omenda go onego bed ni dhi e county government. To kama sani neno ka ywaruok wuok e kind county government gi National Assembly, mano nyiso ni gigo dhi keto ywaruok ma jopiny ok dhi neno dongruok nikech ywaruok matimore. Anyalo paro ni nitiere nderni moko mano onego bed ni gero kendo no setim procurement tido ka samoro sani ka gima dhi e bura e court ochungo tije mano onego bed ni tire. Koro sama ywaruok ni e tiend county government to gi National Assembly ineno ga koro jopiny ema hinyore. Koro paro ni county government National Assembly onego bed piny to nento iloko chik nang'o mondo pesni gi duto te gibed consolidated oter gi piny kocha mondo gikony jopiny. Nikech mana kaka Raila wacho ni wabunge moko tiyo kode marach. Ubunge en contractor to kendo en patron mar agulu no. Koro yudo ka koro pesni gi duto ok kony jopiny, lakini ko wabedo gi chik ma pesni gi nyalo konyo jopiny kata ko migi county government. Koro mondo Senate oversight kaka county government tiyo go omenda mogol malo e national government bo mi county government mondo ti kodo gero nderni, gero kaka classrooms moko mag mantino onego bed ni tiyo godo, kata mana bursaries go mondo kik jo bunge ti kod nikech mani me samo yudo ko bunge tiyo godo ka gidhi timo campaign. Ko yudo ka jogo madonjo manyien madwaro kombe mag bunge yudo ka tek mondo gi wuo gi jopiny nikech bunge manitiere ma is outgoing tiyo gi projects manomiye pesa oganda bo tiyo godo mar mondo timi godo campaign. Koro naparo ni mano onego bed gima chopo giko mondo pesni gi duto te obed consolidated oter gi county government. Then maber kabisa ni nyaka tim ni oversight nikech wabed wang'eyo ni governors bende tiyo gi mamlaka gi marach komigi pesa monego bed ni gikonyo go jopiny ma gikelo godo project kaka gero derni, gero skunde, weche mag agriculture, weche mag pi, tiyudo ka pesni gi bende konyo piny. Wayudo ka waloso mana new billionaires county governments.